Nyakoromo gi kowere gi mago to ang'e motende kod weche mag somo e kinde ma imedo go mbaka kaka lai mag somo e sekondar mamalo kata miluongo ni senior secondary biro bet ka itimo. Jopuonjre mag grade mar 10 chako oro kwayo ne sikunde mag senior secondary ma gichano riwore go chakre tarik 26 mar dwe makiny. Kata kamano pod nitie pek ahinya to ne somo mag science kod kwano ahinya to mamulo tije mag lwedo. Ma kaluwore gi kar tiego jopuonjre kod jopuonj ma idendo ni CBC Center. Gi jumbe adek kende to jopuonjre go timo yiero ewi lai ma gichano kawo. Judith Omondi miyo ler ewi kit somo ma jopuonjre ka jopuonjre owinjo oyier. En wich bar ne jonyuol, jopuonj kod jopuonjre e thuoloni mar jumbe adek kapok piny owacho goyawo mbui mar NEMIS ne yiero mag skunde mag grade mar 10. Jopuonjre mag grade mar 9 ma owinjo donje 10 timo yiero mar lai mar tiegruok ma gichano kawo kod skunde ma gidhi kawo gie. Yiero gi oyiengore lai mag tiegruok adek: somo mar social sciences, somo mag science kod kwano ma idendo kaka STEMs, kaachiel gi arts and sports. STEM ka oriwo kit somo mage. Kata jopuonjre ma oyiero somo mag STEM owinjo bed ni berie somo mage: general science, mathematics, biology, chemistry, physics, home science kod computer science gin somo ma iyiero kod jopuonjre mag STEM. Japuonjre ma oyiero kit somo gi nyalo bedo laktar, jalony e weche alwora kod thieth, jalony e weche lony manyasani, jagoro e sekta ma opogore opogore, jalony e weche pur kaachiel gi lony mar tweng'o kod weche chiemo makare. STEM ka bende pod oting'o jopuonjre mag tije lwedo ma oriwo aviation technology, power mechanics, wood technology, metal technology, media technology, building and construction, electricity, marine and fisheries. Magi gin lony ma poni japuonjre otieko senior secondary grade mar 12 to biro bedo ma ochiek ne tije, kendo bende ibiro migi certificate manyiso ni gitieko tiegruok kendo ginyalo chako manyo omenda. Lai mathoth jopuonjre yudi e pek. Most of the stakeholders or the parents, even teachers and learners, we have a challenge altogether in STEM, that is the science, technology, engineering and mathematics field, because it is observed that that is where the area that most practicals will take place. So many schools are having a challenge, or even learners are having a challenge actually to source for these materials. Social sciences kelo kanyakla somo mag humanities kod languages. Humanities oriwo somo mag din kaka CRE, IRE kod HRE. Mamoko gin kaka history and citizenship, community service, business studies kaachiel gi geography. Ji ma otimo somo gi nyalo bedo jong'ad buche kod okinde, jolony weche mag ohala kod kwan mar omenda e kind mamoko. Languages mana ei social sciences ka gin somo mag dhok ma opogore opogore kaka Kiswahili, English, sign language e kind mamoko. Lai ma ogik ma jopuonjre dhi yiero en arts and sports. Arts oting'o miel kod wer, mano music and dance, tugo mag drama, theatre and film, kaachiel gi goro, suko kaachiel gi chwecho duto mabiro e fine arts. Sport wantie kod tuke ma opogore opogore, kaachiel gi physical education ma skunde duto biro chiwo ne jopuonjre. Nyaka ka japuonjre koro nyalo neno lai ma oberie. Mondo japuonjre oyier lai ma ochano kawo e sekondar mamalo, nyalo kaachiel gi gombo mare nyaka dhi kamoro achiel. Nyalo bedo ni japuonjre gombo bedo laktar, kata kamano nyalo mare kirango kaka otimo, nyalo mone yiero lai matere bedo laktar. E nonro manyicha otim, jopuonjre mathoth oyiero timo tiegruok e lai mar social sciences ka ipimo gi STEM kod arts and sports. Judith Omondi, Ramogi TV.